Nyato motelo ne yiero mar higa mar 2027 nyalo bedo ni oneno ni rem nitiere kaje makoweyo jo dynasties gi oko to seche moko 2027 nyalo gore ne matek. Erokamano nyamera Joyce. Gima nyaka ing'e ni oganda koganda dhot ka dhot, every community nitie kod ogai mage, nitiere kod wuoyi man gi deche mapidho ogandano. To kiyudo ng'ama ogai kamoro, nyiso ni en gi wisdom moro mamalo ma kogolo duonde to anyuola ma entiere no winjo gima owacho. Ka en seche moko en ng'at man gi deche mopidho oganda ma kama entiere, nyiso ni ng'ama nigi dero matumbo ne oganda en ng'ama piny chiko ne ite. Mano emomiyo Ker William Ruto okawo thuolo mondo mi omany ogai mag ogendni mopogore. Jogo nikech Kenya ka Kenya, kona ka kona e Kenya ka nitiere kod ogai mage mag communities mopogore, ma every community mage aego ni winjo gima giwacho. Mano emomiyo kaluwore gi challenges mane wacho manotimore higa 2024 mar ng'anyo mar Gen Z. Macha ne na lesson maduong' ahinya ne josiasa duto. To William Ruto being ng'ama ruoth mamoyie tor, gino nopuonje to kendo en lesson monego bed ni josiasa duto ng'iyo, kata jogo mantie opposition, ni Kenya en wasegen democratically ni ng'at achiel ok nyal chiewo gokinyi to wacho pache duto ni ema kaka itiyo gi jo Kenya. Kenya en gima dwaro collective views mag stakeholders te ma across the political divide. Mano emomiyo adawacho ni Kenya about 2027 onge gima rach mar William Ruto manyo jo Kenya te of sound mind manyalo chung' kode e gimoyie ni nyalo riwo jo Kenya mondo Kenya move forward. Mano emomiyo I'm very encouraged kaka jasiasa, janon siasa, ni William Ruto is in the right direction. Maka kane gin political statements. Hustlers to weyo nang'o koro? Onge kama Ruto sewe hustlers. Wasebedo kwa neno kata kidonjo iye ka, waneno ka nyiche ka William Ruto romo gi jo hustlers momiyo pikipiki ni gige luoko geche, gige saloon, gige loso chips. Ruto osebedo ka romo gi ji mopogore opogore. Injo romo gi jopuonj, osebedo ka romo gi jodin, jotend din mopogore opogore. Oromo gi all community representatives mochung' ne sectors mopogore. Sani endi kata ken romo gi dynasties. Mokwongo gima nyaka wang'e ni dynasty en ang'o. Dynasty en ang'o. Dynasty ok en mana jotelo, joma nonyuol mano chako gi leadership. Nitie dynasties kata mag religion. Mag religion, joma ne kweregi gi wegegi okwongo chako din e Kenya ka. Jogo gi joma nigi duol in their own right. So gima nyaka nitie joma nigi dynasties economically, nitie joma ok gin josiasa. Nitiere jomoko ma kiyie na wacha jok moko ma wachalo kaka David Lang'at. Pok none kata face ne, but en ja ohala maduong' e piny Kenya ka kendo Mombasa. To iwinjo mana nyinge ka nigi liet ni jogo te ma holo mar okak kadwa chung' e weche mag siasa. To ne nyaka bi ire masik cancel mare. Nikech ang'o? En dynasty kiene e yore mag economics, mag ohala mag uchumi. So dynasty gima nyaka wakwongo ng'e ni dynasty en ang'o. Kata mana hustlers gi. Ka it is a formation moro ma bende nigi mbi moro gi riwruok moro man goteku. Then in their own way, gin mana dynasty. Athotinda. Wanyalo wacho ni ma en trend makoro jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo, mano mar manyo joka dynasty mane okwedo kinde mokalo. Penjo machielo Millicent, nyalo bedo ni nitiere dynasty